E county ma Homabay eni Rowere e county noero ma Homabay Ikwayo mondo mi kik winj propaganda kaachiel kod Miriambo mabende ikeyo kod jalup ker William Ruto ewi wach noero mar Hustler Nation kaachiel kod bottom up economy. Ajalno ma olapa dongendong ne kom noero mar governor ma Homabay higa noero yiero ma higa mar 2022 manoeri Joseph Oyugi Magwanga koro wacho ni Ruto onego wuogo ko elela onyis jo Kenya kaka noyudo mwandu duto mabende en godo. Ruto we wuondowa seche moko ni Ruto nyalo wuondou ni en a hustler. Ruto is worth more than 4 trillion Kenya shillings, let me tell you. Trillion adi ang'wen chiegni. Kae to wuondou ni en owuon odhi o introduce gimiluongo ni bottom up. Kae to onyiso Uhuru no Uhuru notimo makosa kuom investing in a small arms factory. Ma ondiko mana dhano 100 to nito oktiyo gi 4 billion mondo ndik dhano 100 nito 4 billion no nino winjore be no tere factory manyalo makoketo to nyalo ndiko dhano 20,000. Kamano ero ka theory neno is true to Aror Kimarer no kao pesa diwa billion 64 e kao billion ang'wen ipogi gi billion 46 mano ero 16 kigoyo didi gi 20,000 mane billion 4 nyalo ndiko mano ero dhano chiegni 320,000 osiem no anena kuma jogo nitiere nikech pesa go to diang'owa iye. Jothurwa wawinjore koso kwa winjre. Ochako nyiswa ni ene mano wacho wach laptop mane tidhi mi ang'owa nyithindwa. Mano no kao pesa di billion karibu 60. Billion 60 kipogo gi billion 4 mano ero adiwa 16. Ichaki go didi gi 20,000 mano winjore be nindiko. Mano ero dhanadi.